Wakina ke ni pachien mane ko tudore kod pogruok maduong' makoro wanene duond bura mar ODM ni. Joyce, an kachako to an jalup jakom mar pati mar UDA Kisumu County. Koro kanyal lero mathoth ahinya ewi pati mar ODM nikech marwa makoni nie mang'e ahinya. Lakini kawacho pacha gi matin maseneno, pati mar ODM osebedo pati mar demokrasia. Higni duto mosebedo higni 20 gieki. To kata ka ne jakom nitie, nwaneno ka paro nitie mopogore opogore. Koro kata paro mantie mopogore sani, ma ok en chakruok mar paro mapogore e ODM. Gima koso sani en ni jakom onge mane kelo ji to riwo ji together. To kata kamano, gin gi jatendgi ma iluongo ni Daktari Oburu, ma betemo mondo ket wiji together. Koro anto to kuma nitie, ok ane ka shida nitie, ka nitie ODM moro koni, to ODM machielo be nitie koni. Mano kit jo ODM kabisa. Demokrasia en gima ging'eyo. Koro kila ng'ato nigi right ne mar timo gimoneno ni berne. Apani kata constitution oyienwa mano. Koro shida to onge nikech agenda mwamanyo to en achiel. Ang'e ni mbele ka Daktari Oburu dhi riwo ji mondo ji obed together. But koro ambe ka wuoyo kaka oganda Luo. Apani kinde mathoth wasebedo oko mar sirikal. To wasebedo politics ma yuarruok ng'enye ma ji dhawo. Sani endi kata kwang'iyo rais ne ni Thurwa Nyanza. To development mowenwa Nyanza gin gigo manyien kuomwa.